nikech mago joge. Chenro ma jiwo nweng'o mar joriemb apiko kata boda obagi gi kambi Royal Media Services kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM e boma ma Bondo. Chenro ma kamano moywayo joriemb apiko mathoth mawuok e kaunti ma Siaya. Jo apiko go noyudo puonj e wi ohala kod kungo, rito chike mag ndara kod rito ler. Mano bende nomiyo redio Ramogi mar romo aching' gi jowinjo magi ka jolendo mag Ramogi FM Victor Juma, Rafael Kasuku gi Min Jaki ne joywore romono. Josilwero mamoko kaka Kenya Urban People's Association kata KUPA kod Bama Hospital bende nochopo e nyasi makamano. Yes. Mago e paro mawanago uduro. Kendo gin joma ler makata kibir kiwinjo kagi. Abro chako nikase profile. Danse, special property Jean Ramogi FM Victoria na Radio Ramogi Karuchunjelo. Tayari kwa kuchungi kwa sababu sisi sana mwanzo chukua ndio nchini kwa ndio makara nyingi kwa siku refuelize ndio kwa hiyo ni roho yesu ni